donjane chimak tuke ni Kelvin Etemesi noloyo ne club mar KCB gonde 3 kendo konyogi idho nyaka thuolo mokwongo chung mar timbe tuke mag adhula pacho kaendi oloyo tim mar Bomet gonde 4-2. Philip Osai noloyo ne AP Bomet gol margi mokwongo e dakika mar 21 kapok Etemesi oloyo gol mare ne jobengi e dakika mar 28. Osai nomedo ne AP's Bomet gol mar 2 mana ka jotugo pok odhi yueyo. E dakika mar 51 Etemesi nomedo gol mare mar 2 e kinde ma Omondi Richard noyudo gol ne mokwongo ne KCB e dakika mar 53. Etemesi notieko tich ne KCB tok loyo gol mogik e dakika mar 61. E tugo machielo, klab mar Posta Rangers gi Bandari nohinyo lum ka yiem nono tok wuok amodhi 0-0. Wamerudi tena uongozini ya PS Bomet. Philip Osai hii leo na jambo lake, lakini pasi nzuri ameileta Rogers Kipkemoi. Amechukua nafasi yake Jaco Ng'anya, imeletwa ndani kusamunya. Mali imefika kwa Stephen Etiang, anarudisha tena ndani kwa Delton Oyo. Etemesi! Amehakikisha Kevin Etemesi